mi oter jowuoth kumora mora koso nego be ni time yo machalo nade mondo wange ni derepe mariembo e apeni magwa gin derepe mong'eyo chike duto mag apaya kendo yudo tiegruok mararie. Joyce, wan okwami ng'ata gari kata ni golo tero e parking kokin driver. Mokwongo nyaki bed gi gigo ma wadwa wacho ni nyaki bed godo te nyaka mage gik mokwongo ng'iyo then iketi e system. Nikech gari no inyalo wuok ni dhi gole parking railways kibiro Afya Center to police biro chungi. Nyako confirm ka in gi uniform mar kambi, then nyaki bed gi license mar gari kore kiyieni ni mondo ikal gi gari no kikele stage. Koro omiyo wan geche wa ok inyal miyo ng'ata ni ero koro kaw gari ni chwal na kama. Kaki wuok kode in manyaka imi kode unless imi driver wadu mabe nigi gari machielo minyalo oro ni dhiogam ni gari. Ama nyalo chopo ni kapo ni iwinjo marach. Mago kete. Kata kamano nyakwara Mogia Jong, in bende kamora mora mineno kinyi makawuono inyalo tudri kodwa e twak kichwalo nwa ote mari